Tarik 19 dwe mar auchiel higa mar 2023 ma en chenro mar kaka wanene okinyi ma kawuono nyakwar Mugajwang'. Kaka pile ma en chenro mabende wagoye mbaka wamulo weche bura mamulo ngimani in kaka janeno kata jawinjo marwa. Warwakni machiegni okinyi ma kawuono weche nitie kama thoth mokalo e kinde ma koro wakwano ndalo to hik manyonge mar piny owacho dhi ka gima rumo. Tarik 1 dwe mar 7 en chakruok manyien marik manyonge manyien machiegni kaka wanene okinyi ma kawuono. Jata chenro en an Victor Otieno Makajoma. Wiki kwil bende an kod senior J Bonyoka Nyarawila biro riwre kodwa mana bang' nyire manok kende nyakwar Mugajwang'. Miwa kwayi ni med mana keti Ramogi FM kod Ramogi TV nikech ma yor keyo weche ma oganda luo ogeno mokalo. J Bonyo yaore kendo machiegni. Yaora inyavio je. Wach ma weekend. Bwana gweno gavana ni gani. Aka othuolo mar gomo so gweno gavana kaloro koda mok nyal geng enitiere dich mamoko manyo make kendo kawuono kodhi record wa e chenro ma kawuono ni. Ngeni wacho ni hik manyonge rumo mitakodhi tieko pochono mar higa ni koro opondo no. Wuodho ng'eny mag sirikal. Nyawinjo ni jomoko dhi Arusha Tanzania, jomoko dhi oko. Jitide gwenyore mane paw ndege gi nyamburko madhi Naivasha gi Mombasa. Ng'enya duwa. Ng'enya duwa. Ikore amoka ndeke fuyo. Ndeke fuyo kabisa. Doge agulu nyaka lung. Alam imanya kumanitie imenyo gi toch mondo ji odhiye. Itemo wacho ni maesa maber anyama luonga rambe. Kum je sirikal. Kiluonge to gibiro. Okay. Gima gidhi gole moko wang'eyo biro to nyaka gibi. Nyaka gindike ni ne giwuok gibiro rangwe. Gibiro rambe. Agulu nongiso ni nono ka ji odonjo. Aguli ng'eni bedo mna nono katim bende chalo ka gima agulu ni nono. To king'iyo ripode mosewuok kowuok ka Auditor General kowuok ka Control of Budget agulu ni nok nono. Nok en nono. Nena gi pesa mna maber chuth nikech king'iyo kata ofis jatend piny tiyudo ni wuodhe mosetimo nyaka nodonji ofis ohingo mane Uhuru Kenyatta otimo e hike mogik mar ofis. Pesa mosetiyo mana e dweche 3 karibu en nyadi 3 mohingo mane Uhuru Kenyatta otiyo godo e dweche ne 3 mogik e ofis. Ng'isi ni pesa ni nitie kendo otiyo gimotiyogo ema japiny okne. Otiyo mna gig ji to mar japiny cha pod ok nere. Kamano. Kare gin David Ndi nyogolo koke wacho ni jokama. Gini chalo tielo ma ilo. Wuothore VOJ nikech an gosiepe serikali okanyari yambo. To nitie moro mwatinde wapenjo gani to olemo Kenya karang'o. Nikech nyaka ne serikali chak tich en osiko mna oko. Jumbe 2 ok yude pinywa mar Kenya ka. Usiko fuya oko. To bendo wacho ne ji no manyo passport manyien ma en godo cha oserumo. To kipenjo ni to pesa gi yudo kanye to kone serikal pok no dhier. Koro mago wacho ni pesa to nitie kaka itiyo kode ma japiny okne. Kamano. E pod gi pak kuom mich mar kuza. Erokamano. Ne Ramogi TV. Erokamano. Ne jo winjowa gi jonenowa. Kare. Aparo ni unemomiyo wachope okang'ni. Par ni ne waonge ballot, ne okwago campaign. Aneng'e ni jomoko kuonde moko bende liethore. Ne okwago campaign. De wago campaign. Du neno gima notimore. Otimore maber. Kendo ing'e ni mano ng'iso ni johera magwa ni kodwa gi gena ahinya. Nikech king'iyo kuonde mamoko nokete ma bang' dakika ka dakika to kuyie to gonwa urukura kiyie to gonwa urukura. Lakini wan gi geno gi joneno magwa gi jowinjo magwa. Emomiyo wan kata ka gigo timore to kwathaggi nikech wang'e kuma chunygi nitie. Wang'e kuma geno margi nitie. Wang'e kuma giyude weche manyien e samo winjore gi kako winjore. To kendo wang'eyo kuma giyude chenro mamorogi malombogi to kendo puonjogi. Nikech mano e kaka wan e Ramogi ka Ramogi TV kod Ramogi FM. Chenro duto mwaloso, weche manyien duto mwapango. Wapangogi ka wageno
jawinjowa gi janenowa. Gimoro amora mwatimo kae waketo johera wa magwa e diere. Ok watime ni ng'ato wacho non watime. Ok watime ni wabet kamoro waparo ni watime. Watime nikech wang'eyo ni jowinjo magwa to gi joneno magwa. Ma e gima gidwaro to ndalo mang'eny bende. Gigo simo to gioro ote machuok ka giwachonwa ni ma mwadwaro. To mane ma wamiyogi. Emomiyo en erokamano maduong' ahinya nikech nye gidhialowa. Embele ji mang'eny moloyo to TV mar Ramogi. Wasebede yamo mana higa achiel gi dweche 7. To higa achiel gi dweche 7 no VOJ wasebedo go kang' madongo malich. Nikech kata king'iyo nonro mitimo gi Ipsos gi Geopol mang'iyo kaka ji neno TV to winjo radio pacho ka ibro yudo ka sani atamalo 4 mar jo Kenya te neno Ramogi. Tibro yudo ka nitiere moko station moko mosebedo higni buora makata chopo atamalo 2 atamalo 3 podo tamo to gin stations mamenyo piny ngima giloso gi jite gi Kiswahili gi Kizungu. Wan waloso gi Dholuo, wan wa target mnona gi kende to nagi wani ema ting'o wa malo moloyo. Emomiyo en erokamano pile ka pile. To wamedo dhialo jowinjo wato wamedo dhialo joneno wa nikech kuma giketo wa gimiyo wa ting'. Koro en tijwa mondo ting' ma gimiyo wa ni kik wambemre. Kamano. Ma en mich maru kuom sinani gi kinda muketo kuom neno Ramogi TV kendo winjo Ramogi Radio. Podwa singo mar go kang' kodi achiel kachiel mar mi weche manyene wang' sa maloko ngimani mami gima ng'eyo gima timore alwora mari. Mor bende wami kachiel kod bedo gi ng'eyo. Kaka pile jaluo wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. Mopogore kod nang'eni ni nyoyo ine gweng'. Kapok wamoko wach ang'eni nyarawela podwa waike e kona cha mondo mi thuolo mondo bed kodwa. Kare. Erokamano VOJ nyane kor gweng'. To mokwongo mos mang'eny. Nye wan Nyaduonda. Nyaduonda ni en e gweng' kamoro ang'eni sikul moro iluongo ni Siage Primary ng'eyo. Koro Nyaduonda nitie but Siage kanyo e Barkowino. To VOJ jo Nyaduonda nyoko na kel mos na jo kaka wanene. Ahinya nitiere ji 2. Mokwongo iluongo na Jos manyakwara Chieng'. Jo sanyo kora niko kachoge yamo kawuono nikech owinje nyaka londo mar Ramogi. To wang' ni kadok dala. To bro goya girungu. Wan ing'eni sa kwa warungu no mwauwe godo. Kora nyakwara Chieng', Josi manyakwara Chieng', Josa mos neno kona kel. Mar ariyo ne ni kijana moro wuok Mbita nye gibiro yuagowa iluongo ni Jerry. Jerry benyo kona mosu kabisa ni kaka wanene ni more kabisa. To wacho ni gik manwa wache weche finance bill. No konye matek makata ka jo od bura koro nodhi ni go kura kama. To ng'ia to ng'e ni jo od bura ni to kochungi jo piny ma to chungi jo piny nikech kaka wanene. Mogik joguba jo boda maguba stage nye gikoni mos nwajo kaka wanene kabisa. To giwacho ni wang'e ni kuchaku lidho udok bondo nunu lidho galida kodhi bondo. Tuchung'ie e guba kanyo mondo mos gie gibende gimosu. Koro ne giwinjo. Mar ariyo an gi duoko kar guba kanyo. Tarik 14 dwe mar 7. 14 dwe mar 7 wandiki tarik 14 dwe mar 7 ka ruoth oyie wakelo no nyasi moro iluongo ni Jaramogi Oginga Odinga Grounds Bondo kacha. Iluongo ni Apiko Summit. Wadhi go mbaka ne gi jo apiko weche mag kungo gi hola, weche mag ler, ngima gi, thieth, insurance, somo, dongruok margi. Gigo mbaka kodgi. Mano singo manyaka chupi. Erokamano. Koro joguba kamora mora ma untie ang'eni uwinjo VOJ bro biro gi team mapek tarik 14. Erokamano. Dweni. VOJ yena monda wachi ka koro wadhi mbele gi chenro ni adwa lose gi jodolo. Ang'eni jomoko to bro wacho nok ber ka wacho tadira makende en ni sama ji nigi kuyo mar liel to kija dolo tiji maduongo nego bed ni iho chuny jogo mowito ng'atgi magihero.
ka nafas owuok ni dhi e iko mar ng'ano manosenindo to en tiji maduong' mar ho chuny jogo molalo jaheragi. Ok iketri ni koro in jadolo kisechopo to in garaka idwa timo gik moko kaka ine midwaro. Idwa keto ji ka ni ine manyaki chikgi kaka gik moko timore. Wayie weche kanisa ber. Wayie ni sama gimoro amora timore to kanisa nyaka bedie diere. Lakini en gima ber ka jodolo bende bedie gi horruok moro. Jaluo sama kowo ng'ate mane odiochieng' mogik ma en gi weche mang'eny mathoth mowacho gode chunye gima kisungu luongo ni closure. Ma kosetieko wacho to mirima cha bende timang'o wadok piny. Chunye bende tore, chunye bende hore kong'ena adiera. Awacho duto manang'eyo kuom jahera wani. Awacho duto managombo wacho manie e chunya. To kijadolo tiwacho ni ka kanisa osetieko to koro in idwa dhi iko nikech in garaka ni moro ok ber. An gi kwayo ne jodolo matayo nyasi mag liel. Hore uru. Kidhi e liel, tise lemo, tise yalo, to ka nitie nafas mar anyuola mowito jaheragi, migie nafas mondo gilosi. Mondo giwach manie chunyegi. Jadolo ka program oloko mare. Nikech koro nidwa in garaka moro, nidwa ringi dwa dhi kamoro, koro temo keto ji ng'wech mondo tim gik moko kaka itimo ng'o kaka ine midwaro. Ok ber nikech imiyo jogo mowito jaheragi bedo gi mirima mang'eny ahinya. Nikech ok omigi thuolo. Jodolo mondo hore. Ndalo moko ng'ato nopenjowa ka wan e liel moro. Ka jomoko wacho ni gin garaka utieknegi piyo. To penjo ni to uto ubiro timang'o? Ubiro iko? Tudwa dhi kanye mapoko iki? To chako penjo ni to uto un garaka mane? Mang'ama wabiro koni to ling' mos uyweyo ni kar kacha. Araka ma un godo ne udwa dhi kanye? Jodolo mondo hore. Erokamano. Mogik e weche jodolo yiena mondo awach tang'e ni nyarawila bro wacho ma to koro ber. Nyoro nye odiochieng' mar paro wuone. To nye odiochieng' maber man gi mor. To kanyoro mo kar saa 4 ukinyi to morna nodwa dhi malo mokalo. Nikech lendo nyowuok e All Saints Cathedral. Ni achiel kuom joneno wa kendo jowinjowa matukulu. Kendo siepni mangita gide. Kendo siepna. Reverend Canon Evans Omolo. Nyo yier kaka jatatije mar All Saints Cathedral kata provost. Apani poka morie mokalo. Higni karibu 2 kaka nyo amor nyoro. Erokamano. Nikech Reverend Canon Evans koro bedo jaluo mar 2. Tok manosenindo Bishop Henry Okolo. Bedo jatend All Saints Cathedral kuom higni 100 gi wiye ma All Saints osebedie. Nye ber moloyo nikech okoyiere nikech no jaluo to yiere nikech tich mosetiyo All Saints kaka ne nyocha en assistant provost. Notiebo Reverend Sami Wainaina. Notiebo Reverend Sami Wainaina. To bende ne gidhie interview ok ni jogo no beta to koni koro wayier. Ne gidhie interview je mang'eny. Naneno kanyo ka negi keto lendo negi dhuolo lendo gi gik mane dwaro duto. Gik mane dwaro duto. Tanyalo paro chieng' manodhie interview to ji mang'eny nooro kwayo. To ji mang'eny bende ne lemo ne Evans. Ahinya joma lemo All Saints. Nikech kit jadolo ma en. So en poch gi pak kendo ageno ni wabro bede gi nafas chieng' moro waluonge e kaka wanene ka mondo pimnwa ogonwa mbaka. Erokamano. Tije mar dolo ni to gi ber mare. Erokamano. Wach mangima mokalo an bende kar dhogi nariwore kod jowetewa mar oro ote mag poch gi pak
ne jadolo Evans molo kuom dhial mo dhialego mar bedo jatatije mar kanisa mar Anglican All Saints ma Nairobi kaendi. En nyalo mane ana wuona asebedo ka chieng' Jumapil ka ne ot nikech ana ja sabato to thothne anto be akikora kopere be ana agiri be dala moro be ni Yesu ok dwar mikiko Yesu ok dwar mikiko kit yalo mage asebedo ka luonde onge chieng' manyalo baya asebedo ka luwo achiel kuom tipo gi mbui mar kanisa mar All Saints kako osebedo kofuono tie muma kendo kete gi ngima jokristo masani manen erokamano nyara wilo yawore oyawore bioje erokamano oyawore jasikunda kawuono wafundi ni nyara nani wasomo kode kamano wapiadhre makore neno tinde wanyago luwo kabisa abi thuolo mar moso jikwara Mogajwang Amose nyiko Ramogi Jwang kendo gone Nyasaye erokamano noritowa kendo waromo kawuono. Taparo mana ni gidho Jeibonyo oke wacho no jara rieda. Bas mane ma okadwa wacho nikech kori bro kono wayiero nikech diocese mabondo ma Reverend Canon Evans bende wuok to rieda specifically. Yes. Kori ngeni wan wamor mokadho. Erokamano. Nikech ngeni koro ka wan jo angele kamano nyocha wan gi Evans nyocha chieng' mane timore par mar bawa kogo 80 years. Koro ka koro no mie gini to koro ngeni wadogo amora ahinya nikech mano te kanisa wa mane kama onyuolwa be kama wadonge koro kachiel kuomwa kendo ng'ama chal youth oyudo tich makamano to watimo ang'o ogone mana Nyasaye erokamano. Mar ariyo nyoro ne en chieng' Father's Day. Yes. Koro achako gi studio kae Father's Day mantiere kadhi gi dala kuchocho ing'eni wuono mwalimu to kanyaga weyo ko George White momiya chopo kama ntiere kendo gi baba na Jafeth Achieng' to gi wuone na te koyie kangolo to kata wuone na te makobuya ko mama ma wuoke Homa Bay koro gone giero kamano go wete na ten kichingeni wuone emamiyo wabet ka wuone onge to kwanya timang'o okobedi to be koko chung kodi malong to kibed dhano koro wagone mana Nyasaye erokamano ni wuone wa mapodo mi ndalo wanyalo neno wagoero kamano mose we wabe puonj mane gi puonjowa emomiyo wantiere kama wantiere erokamano erokamano ahinya Kwara Mogajwang an bende en mura ka thuolo mar dhialo wuono iluonga ne mchaka gi nyingo ledhi samba tarik 8 dwe mar 7 wan wendi koro nitie gi geno ni iseikori maber ahinya mopogore kod mano bende to bio je ing'eno wacho ni tarik 14 dwe mar 8 mar 7 un gi buche jo apiko bondo to koro do mane kuonde mwae don koro wambe nyaka koro water twa kucho bas bioje koro ano kapenge koro walos kendo magare nyime ano kapenge erokamano bebe ok nyalo ilmo kaweyo mokadhialo jalendo matuklu jafwambo gi keyo the late Beno Luocho Kelo ma bende kawuono doko higni 5 nyaka nowewa mano bingeni ne jaklasa erokamano Nyasaye omed keto chuny chieng' jamondo kamokwe ang'eni wabro dhi gi nyime kod chenro mopogore opogore mag dhiale e kidienje mopogore opogore gi sani Nyakwara Mogajwang yie mondo koro to wai kod rwath manie nyimwa ka ma en weche manie kaka wanene okinyi ma kawuono budget nyosom chieng' tich ang'wen Nyakwara Mogajwang kod jatend migao mochung'ne weche mag pesa Ngire Njuguna Ndung'u en budget manengone koko kanyakla romo trilion 3.6 chiegni bilion 300 moheo mane jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta noweyo weche nyobedo mang'eny ka e kinde mag somo kamano manyo kawo seche maromo 3 gi dakika 20 duto kweth mag josiasa mag Azimio la Umoja nogo akwadha kagiwacho ni ne ok ginyal bedo kanyo mar siro gima giwacho ni otim e yo moko winjore kara kamano gima ji penjore mathoth mokalo ni e budget manyo somni pok mar piny luo oyiengore kon mane be nitie gik mamoko manyo taj mamulo ngima oganda jokanyanam mabende winjo Ramogi Radio kendo neno Ramogi TV ma en mbaka mwadwa ni wayal kawuono nikech ang'e ni jowete wa Cleophas kachiel kod Sharon
Fredi Janam gi wan bende wasebedo ko kolo wach mar budget gi jolony mopogore kata kamano kawuono wadwa kao lai mopogore ni to e piny luo ang'o mane omul mamulo ngima jokanyanam e budget manyosom gi Professor Njuguna Ndung'u. Sina je ibonyo wang'ie weche ma opogore nya e wach mar budget statement mumulo ngima oganda jokanyanam. Ero kamano vioje mokwongo wa wach ni kane piny Kenya oyudo katiba manyien higa mar 2010. Gima ne katiba ni otemo wacho en ni nitero dongruok e kor gwenge. Tutero dongruok e kor gwenge ni nonyiso ni gweng ka gweng ibiro misiri kande moro madundo. Magibet piny to gigoe mbaka to gipogore lemo to gikelo maendeleo gi kata dongruok gi giwegi. Emomiyo gima dwa kwongo wacho ni maendeleo kate budget ni gima kwongo ng'iyo en ni to ang'o momi county governments kata serikande wa mag county pok margi romo siling bilion 385. To ma ekosemigi to sani county ka county bende loso budget mare. Manya neno kasiayawa serikal mar James Agri Bobo Renko nyose golo poster manyiso kuonde ma gibro dhi time ang'owa public participation. Manyiso ni ibro dhi kawe pach jopiny sama giloso budget margi ni. So ng'ata manitie kor gweng ong'iyane to penjane ni to county nane budget mare miloso sani ni public participation katika upach jopiny kanye mondo gidhi giwinje. Gimomiyo wacho kamano VOJ en nikech wasebedo kuom higni karibu 12 wasebedo kod devolution. Jopiny mang'eny ok dhiga public participation. As to kose los budget to giwacho ni wan budget no kopenjwa, wan budget no wakia, wan gima jogi dwa timo ng'awa wakia. So en gima ber kwa chako mbaka ni monda wachia ni pok mar counties en karibu bilion 385. To ma koribro pogne county ka county ahinya kaluowa budget wa ongeo kapar kanitie mukalo bilion 8. Kisumu maybe manyalo bede bilion 8.2.3. Siaya en ga bilion 5.6. Samoro wang nubro chopo bilion 6 gimoro. Homa Bay maren ga Berio Migori maren ga 6 gimoro. So nyaka gibedi e piny mondo gitim ang'owa ging'e budget gi. Kwa duogo to nikech weche mang'eny osetere kor gwenge. To abro yudo ni budget ni makoro Njuguna Ndung'u nye somo ni bende nitiere moko ma bende wayudo kako oganda. Mokwongo apani bang' higni mang'eny wadhi neno ka koro nitie feri mar serikal ma piny owacho ogolo karibu milion 300 mondo nyiew godo feri mabro ringa alwora mar Nam Lolwe. Ma ber moloyo nikech feri masani nitie to kata water bus gin mag ji giwegi. To feri ni nikech en pes jopiny monyiewe ageno ni kose nyiewe mukete tich nikech jo Kenya Ferry Services bende nigi badgi Kisumu. Obro bedo gino ma japiny nyatiyo godo yo mayot. Mar ni kidwa wuoth to kata bed ni ok bidhe nono to pesa mibro ichule bro bedo pesa mogonyore kabisa. Ma kisungu luongo ni subsidized. Mondo japiny wuoth mayot. Mar ariyo king'iyo weche mag blue economy. Nya neno ka serikal oketo pesa mang'eny weche mag blue economy. Yes. En mnani koro wadwa ng'iyane nikech blue economy sani kwa wache twang'iyo kadho wadho nam chumbi to galura mar Nam Lolwe. Pok mare bro konyowa nikech nitiere gik mang'eny mibro tim. Alwora mar Nam Lolwe ka mabro bero nam to bro miyo ohala wuoke nam waka. Yande no mora malich mokalo ka Radio Ramogi ne udhiyo Gal Beach kuma no time nambwa mwandowa. Nikech mwandu mang'eny ni e nam. To serikal ma Kenya ka higni mang'eny nyaka pan kanyo chopo higa mar 2018 kale gichako weche mag blue economy mondo ging'e ni to nam watiyo godo nade. Koro serikal kendo nyo chako golo pesa mar timang'owa mar bero kendo ng'iyo ni alwora mar Nam Lolwe to kata Nam Lolwe ne ang'o mabiro timore mondo dhano yudie mwandu, mondo dhano yudie pok maber mawuok e nam.
Mar adek madwa wacho en kana ang'iyo taneno ka weche mag somo kata bed ni weche mag sikul pod nitie national government. Yes. To kit pesa manoketie weche mag somo. Ang'eyo maber ni pesa nitiere mabrodhi gik matindi luongo ni TVETs. TVETs sani oyaw mang'eny e kor gwengewa. To maber moloyo nikech samo kiyudo nafas mar dhi e university cha. Tibro yudo kibro dhi e TVET gi magin Technical and Vocational Training Institutes mibro dhi tiegrie nikech iwacho ni sani pesa nitie jok matimo gik ang'owa gik moko gi lwetgi. Koro kidhi puonjri kacha weche mag plumbing, idhi puonjri kacha weche mag wiring, ipuonjri weche mag mechanic, tibro yudo ka oganda ma mang'eny bro konyore moloyo nikech sani kaluo wa TVET bire mang'eny. En mana ni pach ji pok olokore. Dhano ng'iya ni TVET ni kidhiye to koro ino kidhi university to koro in mari orumo gi kanyo. Pinje maoko nigi dwaro mang'eny mar jogo matiyo gi lwetgi. Joma go randa, jok matimo weche mag wiring mag stitima, jok matimo weche mag plumbing, jok matimo weche mag mechanic. To kata mana jogedo masonry gi. Magi gik makitiegori maber ma in go boke mari to tije ok betie mang'owa. Bikoso. Gima kendo nya neno koketie pesa mapani mato counties onego chak wuog oko mondo chak lando en gik miluongo ni industrial parks. Industrial parks gi gin kanyo ma kaponi in gi kambi ni moro. Kaka Bondo wakacha kidhi nitie laini moro matok stage mibro yudo ka nitiere jo mechanic mang'eny kamochomo yo madhi constituency CDF hall. So ka industrial park obiro tibro yudo ka ikonegi ni jo mechanic koro un karwen ka. Tu yudo ka kanyo ema ng'ata madwa lose mtoka koro tiwa ng'owa bire. To kanyo ketnu stima. To kanyo gernu udi mabedo ground maber makata tools nigi ok ni kochopo gotieno tiketo gi mkokoteni tidhi kano gi kamoro. Un gi kamolosnu maber munyalo time gigugi, munyalo kane tools gi, munyalo time ang'owa weche So industrial park gibro bede maber moloyo. Nikech gibro miyo jowang' mang'eny matimo gik miluongo ni unskilled labor gi nafas mar nyayo kembegi matindo tindo. Nikech itiyo kamaler, itiyo kamoyangore, ma weche stima nitie maber, weche security nitie maber, gik moko ka choche ang'o nitiere maber, masami itiyo to pachi ok thagre gi gik mang'eny to kang'o chopo godhiambo to gigagi atimo nade adhi tero kanyo. So industrial park no bende ka ang'iyo budget ni taneno ka en gima berie mokalo mane nitie. Weche pur bende na aneno ka jo pur niang' bendo migi moro lakini okoromo otin. Gimomiyo wacho notin nikech gima sirikal onego tim sani ne weche mag pur en ni mondo gigol pesa okungu chul jopur magopegi kembe mag rego niang' ni godo mano nye onge. Mar ariyo gimonego tim en ni kembegi nigi gowi mang'eny to en gop sirikal to en gop bengi mathuri wakae. Sirikal onego manye yo minyalo ruch godo gopegi nikech kirucho gowi mamuoro ni sugar factory ni godo timie nafas maduong' ni sukari morego matin mousone pesa ni duoge kambi, pesa ni chulo jo tich, pesa ni chulo jo pur to kambi bende tima ng'owa yudo kakarengo. To sani nitiere kembe mag sukari ma account maggi KRA emanigo ma pesa mora mochul to KRA matima ng'owa kao nikech gowi mar usuru magingo. So adeber ka sirikal e budget ni do wacho ni waketo pesa makama mar chulo gowi mar kembe mag sukari gi to pesa ni waketo krani nusne odhi ochul jopur do bede maber mokalo ne jopur niang' to gi kembe wa mag sukari. Kamano wach magima mokalo nyakoro Mgajwang' chak gi sirikal kor gwenge 385 billion unyalo paro counties ne dwaro ni omigi chigni billion 425 kata kamano nyopod negi billion 385 ma sini onyono nyaka pesa molongo ni unconditional grants magiyudo oko koso na mano onge ma en share equitable share. Okay ero kamano
Roslyn, en ang'o mane kwanyo kuom budget ni ma oganda luo nyalo wacho ni mato otenre kodwa? In fact, akaw mana gi dhoje Ibonyo kanyo mowacho ni kembe gi no onego bed ni yude pesa miluongo ni bailout. Ni neno ka migosi William Ruto ne ni Kakamega nyoro. To kendo mana gi dhoge kaka nowacho dweche moko kane en Bungoma ni sirikal biro keto bilion 60 mondo gol godo deni ma kembni mag sukari abich mag sirikal ntiere godo. Kendo no dogo no e nyoro. To koro no e nyoro to budget ka no timo ang'owa osom ndalo kia dicha to gino ne onge. Koro akia ni luongo gi kisungu ni lip service koso en nang'o. Ing'eni kamoro amora midhiye titimo ang'owa igo siasa. Aparo na bro chako gi kama mochako no ni okogo siasa. Okogo siasa. Owacho gimong'e no dhi timo. Odhi timo. To sani ma emi wacho nyocha jalup ne Rigathi Gachagua kanche ni Naivasha mane gine conference mar urban forum Kenya urban forum. No wacho ni mae madhi bedo budget mokwongo mar jo Kenya kwanza. Omiyo moro mane rumo cha kikupenjwa. Mae machakoni mupenjo ni sirikand Kenya kwanza timang'oa watimang'. Koro ing'eni koro kagi wacho ni bilion 60 ni to dine waneno ka nitiere iye ka. Choko kipenjo je Ibonyo ni ne nitiere kaka jo Azimio ncho ng'anyo mowacho mabe ni gima nyocha timre tich ang'wen cha nok ni kare chik. Ting'eni MP na ilo senior council Otiende Amolo nongeke matin mopenjo speaker ni to nyisa ni to wache mwana nikech king'iyo chik mar PMF Act mar pesa to gi standing orders mag jo wabunge wacho mabe ni chieng' ma waziri mar pesa obiro chieng' no kosesomo miluongo ni budget highlights kosesomo to keto documents ariyo miluongo ni proposed legislation manyiso na achiel en mar kaka usuru ibro kaw kuom jopiny. Machielo en kaka pesa magiyudo ni idhi pogi. Koro gima ne timre bunge tich adek mane wabunge kura ne finance bill ok ni kare kiluwo gi chik matimo ang'owa manitiere. Nikech mano ne onego bed ni timre ka waziri osebiro mosomonu budget highlights. To koro wacho ni koro ma kaka onego tim ang'owa obede. To ni neno ka speaker Wetangula no wacho ni court nosetimo ang'owa nosewuoye wachno. To chieng' ngeso kendo ng'ane noluwo tich abich chairman mar ODM nochako nuoyo. Mo wacho ni nitiere kaka chik no kolu. To gini no tere dhot mar jo HBC luongo ni House Business Committee mapango order mar kaka bunge itayo. To no wacho ni kata jo Azimio manitiere kachacha kanyo ne gidwa lwaro jo Kenya piny. Nikech kachacha madino giyie ni gino biro kapok minister Timang'o obiro somo. Wayie ni ne gichoro somo mar budget gi wik achiel nikech nidwa ni mondo obed mar East Africa obed kamoro achiel. But budget finance bill ni beno nego beni gitimo ang'owa gichoro nikech gin nyaka gi tarik 30 mondo mi gikadh finance bill. Koro ni neno ka chairman mar ODM Mbadi mosebete budget committee igni mang'eny no wacho ni tich ariyo ka gibiro nyaka kendo gipenji speaker ni to watimo ang'owa wachimo kure nikech mae gima chik wacho to mae gima notimre. In fact no wacho ni gima nyocha som cha mane wajumbe go ne kura cha iluongo nyalo bedo policy paper mar jo sirikal oken chik ma no nego bene somo. Mar ariyo kwa doke pesa mano chiuge. Ing'eni budget ni king'iyo tido gi penjiri ni to devolution ni be wadwa ni mondo bede koso mondo dhi. Nikech kineno counties omi bilion 385. Budget ni en budget mar trillion 3.6. Sirikal miluongo ni executive oido trillion 2.2. To counties to yudo di 385 billion. Koro king'iyo chik article 203 mawacho kaka omenda ma ochoki Kenya onego beni pogo sirikende ariyogi sirikal mamalo gi 47 mag counties gi. Tiwacho ni pesa mochokno revenue no ing'iyo percentage ma 15% mar revenue motimo ang'owa mochoki.
Koro king'iyo pesa mopogni be jo counties oyudo pesa monego giyud adier, mane penjo mokwongo. Mar ariyo, kane ing'iyo pesni kuonde manokete, achiel kuom kuonde mane pesa odonje mang'eny ahinya ne en education. Mano kete pesa mang'eny, mane dhi TSC, ni neno mane dhi junior secondary school, ni neno madhi TVET, ni neno mar basic education, primary education, secondary education, higher education. Koro ne nitie pesni kidende mang'eny mane watimo nade, waneno koket ne education. Machielo ne waneno koket pesa mang'eny e health sector. To gimido gi penjri niya, health and devolved. Gimodong e national government en policy gi referral hospitals. Kori penjri ni pesa omenda mang'eny moket ne national government health kae. Be mano be konyo devolution adien, nikech achiel kuom shida ma sirikal ni osebedo godo en pesa madhi e health sector. Miyudo ko osiptende onge yath, onge jothieth, facilities ni kanyo, ni neno kata medical leasing program mane gintiere go mar nyiewo equipments cha. Kani timo audit, report no be gitamre golo. Sani koro giwacho ni gitimo ang'o, giloko nyinge mondo koro giluonge mopogre. To ndalo moko nadhi gi senators mane wadhi Tana River. Ne wayudo ka equipment okel to building onge, stima onge. Koro pesa ochul, onyiew gi to kan gi kanyo. Nikech sirikal notimo ang'o, owacho ni nyaka nyiew. Koro yudo ka magi gik ma kata ka ni neno budget, ipenjri to budget ni nche watimo public participation. To public participation mane gitimo, be ne gikawo views mag jopiny mondo ging'i ni to mae gima ne jopiny dwaro koso, ok gima jopiny dwaro. Machielo koduoge budget no. Aparo ni gimane wanyalo mor godo en tax moket 10%, kata gimilongo ni metric tons mar siling 100 mokete rech. Koro aparo ni jolupo magwa apani kanyo gi yute, nikech ka nchie omo rech China. To koro gimbe koro sani ginyalo timo ang'o, ginyalo mor, nikech aparo ni kanyo okony gi godo. Koro jo mantie kod cages namlo lwe matimo aquaculture ni dhi bedo gi chiro. Sani koro gibo bedo gi chiro, nikech koro jo manche export import deficit cha. Koro nyalo duogo ir jowa mondo koro jowa timang'o ousnegi. Koro tabu manitiere en bende rech ma wan godo e namlo lwe gi kuonde mamoko migole rech. Be oromo chiro mar piny Kenya? Ing'eni koro gimanche timre ni import cha nyecha miyo ji kelo cheap mang'eny ma flood market. Mana kaka wasebet kwa yuake maskari. To maskari bene giketo 5%. Koro 5% no be joma nyocha kelo nwa sukari mane waluongo ni toxic. Be koro sani nyaka koro ng'ini to wabro kelo sukari no koso wabro timana. Nikech iyudo ka kembe nyocha wapenjre niya, kidhi e supermarket tiyudo sukari mar Mumias. Kidhi e supermarket iyudo sukari mar supermarket no. Koro ipenjri ni supermarket ni nigi kambi mane marego. To Mumias ma sukacho pong'ni. Mumias pok osebet karego nigi shida. Koro ipenjri ni to sukari ni wuok kanye. Koro mane no ka suri go koro koketi to bro konyo jowa. Nikech koro ing'iyo tiwacho na dieri kae to waneno kotimo ang'owa dhi konyowa ahinya. Kamachielo mabe naneno kokonyowa kendo en pesa mapano mi judiciary. Judiciary owuok 18 billion odhi 23.1 billion. Koro aparo ni mano be koro bro konyo judiciary kuonde manche wacho ni court onge kata kuonde wadala kuchecho. Naneno ka Chief Justice nche ni Siaya Ramogi governor marwa. Koro magi gik ma koro sani onego gita. Koro sani ok onego giyuagi ni pesa onge. Sani koro onego giwach ni tang'o mwanyalo prioritize mondo justice ochop machiegni ne ji. Mok ni pile kan gi shida Uyoma taringa dhi Kisumu kata biro Nairobi. Koro aparo ni kan nang'iyo to magi gik mananeno ka nomako wang'a kuom proposals manatimo ang'owa manoketgi. Taparo ni kama nok ginyisowa maber en kar independent institutions kata mar IBC. Ne giketo flat figure mar executive. Koro ing'eni koro kanyo koro kia ni to independent institutions. Nebo executive. Nikech mane kaka ne structure mar Ruto cha ne ogol. To doho nodhi wacho ni oken kamano oyo. Magi gin chapter 15 institutions. But kani neno kaka budget no keti, gin no kogolgi.
gino ketgi keta achiel achiel. 2.2 trillion mane watimo ngowa mane wawuocha kotieko ing'eni ka wan gi det kendo gowi madeyo waka koro gowi ni bi ing'eni nitiere mosaikre monego tim ang'owa monego wachul mane iwacho ni chal ni en bilion 800 gi wiye koro kae biyudo ka budget ni nigi deficit mar bilion 700 gi wiye koro ginto giwacho ni budget ni ging'iyo mana kwayo bilion 400 koro ipenjri ni ka gikwayo bilion 400 gi budget ma giketoni be gibro nyalo nikech kata mar uhuru mar 3.3 trillion cha be shortfall nok gitima ng'owa nok ginyalo koro mae miluongo ni ambitious budget to naneno ka minister mar treasury kane jofwambo penjo to nyiso jofwambo ni ere kaka unyalo penja uluongo budget na ni ambitious an naseng'iyo maber maneno kuonde ma wabro timo ang'owa mobro yude pesa gi temo kwakwayo VJ mana kar Donyara wila mwacho ni jogi nyo wacho ni gigi kik luong na ambitious nigi seneno kuma pesa bro ingeni kapoko gidhi somo budget ne wabedo gi nafas kaka kambi mar Royal Media Service mawa loso gi jatend bigao Njuguna Ndungu to gi PS mare Chris Kipto to gimane gi wacho en ni jo Kenya nyaka bed tayari mar redo kanda nikech ne giwacho maber ni wan gi budget maduong to budget ni jopiny ema nyaka tim ang'owa nyaka sire nikech gionge gi nafas mar dhi hologo weekend to king'iyo budget ni king'iye kwande budget ni duto en trillion 4.4 madhi abich trillion 4.4 wacho the nukta abich ma budget maduong'ie mokalo historia mar piny Kenya nikech sama gigo mbaka to giwacho ni nukta 3 en trillion 3.6 tok giwach ni weche gowi manyara wila wacho ka ni nitiere gowi monego chul mokete kanyo karibu bilion 900 mabende nyaka gimany in fact ni gunyis ge ni eurobond oseikre nyaka gichul gichul eurobond ma gidhi chulo so kineno ka sirikal riwore gi finance bill ni nyaka kal to en nikech gimanyo pesa ni e yore duto nyaka to yud pesa ni to ng'ato nyogo na mbaka mabende nyaka wach no oganda wa ni pes udi mikaso wagodo ni midwa ni ji otim ochulni ok ni sirikal ohero ahinya dwa gero ne ji udi sirikal ong'e maber to kuma gisebete gi malingling wawinjo wachonwa ni sama sirikal ong'ado pesa ni osuru msara ten pesa manyaka chopne yot nikech en gi database mag joma ong'eyo ong'eyo mogole to nikech koro budget ni duong manye kamoro madigo godo wijo piny tigolie pesa ni mayom nikech sama ong'ad msachi nitiere pay mabende chulo pay as you earn atamalo 30 to koro giwacho ni nikech pay ni kambi duto manigi ji mondiko nyaka chule koro chaki medi negi gimore wiye mondo serikal bendo yuti nikech sani serikal ni nono oyudo pesa to wuok jomondiki bende tin so en mana nafas mar serikal mar medo choko pesa kuom jopiny nikech ka ng'ato wacho ni gidwa gero udi 200,000 gi wiye e higa achiel mano kigo kwano naneno ka ng'ato go kwano to kone sirikal wacho ni gidwa gero udi akiani 20 gadi odiochieng to gidwa gero udi 5 e saa achiel mondo gichop namba mar udi ma giwacho ni gidwa gero bang' higni 5 ok ditimre hotel gimi wacho no so choko mar udi ni choko mineno ka sirikal digro mang'eny gi ok en ni gidwaro mondo giber ngima jo Kenya
gidwaro mondo gichok pesa mang'eny mondo dhi e budget ne. Nikech bende maling'ling wachonwa ni kane finance committee obet Naivasha to ne giwacho ni okay, gini wakete urata mala 1.5 to asuspende ochak tiyo Januar bang' higa achiel. Ka koro waparo no chumi osebede maber, dhano koro pesa nitiere, makata kikone jopiny ni donge koro wasetiyo matek kaka sirikal, waloso chumi, gik moko koro chalo ka gima yom. To kane gitere kuma gitere mapok gisome cha, to kwene gene makanga chakore sani. Wuon Kalam Nikech odwa pesa no sani. En kamarach, en akikiore. Koro chuni nyako manyore duto te mag choko pesa mar siro lek mane ma en go. No campaign gisingo mang'eny. Koro chuni nyaka to many pesa mar chopo budget mare ni. To jaja pay slip mowacho ni ema choko pesa kuome yot. Nikech ning'e ting'e ng'amondike. To ng'amondike no be nyaka chul. Nyaka chul. Ting'e ni VOJ gimok giwacho mabenia ni pesa ni dware sani. To agund sirikal milongo ni consolidated fund be pesa ni ok dhi. Kama pesa ni dhie giwacho ni kose kadhe ma chik ni okadho mar finance bill. Koka gibiro dok e chik mar Housing Act cha. Mondo ging'i ni to chik ni koro wanyalo lose nade mondo wamany fund. Kama pesa ni biro timang'owa biro donje. Manyiso ni en pesa mabe ng'ato nyalo tugo go mana kama be kia ni odonjo nang'o to en pesa di. Mar ariyo, ing'e ni moro cha nowachi ni 3% mane wagoyo koko. But ne en gi capping. Sani en 1% o 1.5 to onge capping. Manyiso ni kiyudo wachi ni 100,100 1.5 marine en pesa di. Basto ng'amondiki beketo match equivalent mar mano. Koro mae gidhiro pesa mang'eny moingo 3% mancho bedo cap mane wagoye koko cha. Mar ariyo nyisi ni yani kakichulo e kakibro yudo ot. Ing'e ni onge ng'amose nyisi ni od ne dhi yudo kanyo. Koro wachi ni sani ni chulo mogeji. But inyisi ni ya nyaki kony ng'ama chielo. Ng'amiduo konyo ni bi kia nikech kata ja Salam iwacho ni dwogole Salam cha bembe nyako chudi. Manyiso ni koonge pesa no tembe od no koti mang'o okoyudi. Wach go ni apenji penjo vioje. Igeni serikal samo wacho di pesa more choko to onge structures mare. Pesa ni humbe okwinjre. Inyalo paro higa mar 2014 serikal noketo romo Uhuru gi Ruto Nanyuki Mount Kenya Safari Club magi lando kaka gidhi ng'ado msachgi 20%. Oh yes. Nochoko mochopo kanye. Ni winje wachne. Kata wabunge moko nondiko ne clerk monyiso clerk ni ng'ad pesa wa. Ng'ad pesa na. Ni winjo yore. Aya ka Covid ochakore. Donge executive kendo chako lando nikech piny tek gidhi ng'ado sachgi. Pesa mano chok ki ng'ado sachgi no chopo kure. Ni winjo wachne. Koro marudi ni to ng'amoko ni biro winjo wachne. In fact idhi mabor mar Covid fund. Covid fund makata pesa mano chok mar proceeds mar crime mane DPP ochiwo 2 billion momiyo fund no. Kane wabujumbe chako ng'iyo to iwacho ni nyiso gini goluru to gikia ni golo gi kanyo. Erokamano. Mia paro wakili Willis Wodrariada. Mano wacho en Wodralego. Ni kare mana kara fu. Piki Oyo moro maduno nyakwa mga juan kawa duogo wabro temo ng'amende siasa mabende wageno nene bunge kocha koreo di chimwani wakiny kaloro koda okang machielo mabende finance bill onego beni koro dhie banka ute mag fwambo moko nyenyelela nigi njod bura mage mane ogo akwadha mabende nyo miyo jod bura moko uktumoso kod ute mag fwambo moko masanja ka kendo wacho weche mokikore kete manaka. Ng'ado, wang'o, magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni.
Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jailieta tich adek ka tich adek sari okinyi mana e Ramogi TV. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny pur generally. Igome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women! Power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Kara enang'o ma ininyiso Helen ni mehero yie gi gimoro amora ma gin gidwaro. Wayano nyisani oblo loso gimoro amora mondo mamu obi kae. Wuon nyathi miting'o ni adwa ni nyisa ni en ng'a. Ing'eni an gimana wan waherore ahinya. Donge richo moro amora an watimo. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Kamano nyakwara Magajuang weche thoth ka kendo jokanyanam medo golo ote magi achiel kachiel e okinyi ma kawuono kaloro koda twak ma wasebedo godo okinyi mano ma kawuono. Joel Odhiambo wacho ni erukamano ahinya kuom tumo weche mangima ahinya to wach ma sukari ni a drop in the ocean kaka je ibonyo otemo lieke to marang'o miyo jood bura mawuok Kaluo Leng ok giket chik moro e bunge manyalo kumo supermarkets kod outlets mamoko timo branding mag sukari margi giwegi mondo konyo anena. Mar ariyo ni to bailout mane Uhuru Kenyatta no lieko kapok odhi e retire, ng'iswa Uhuru ni to e budget mohiu mane sirikal ni ne oketo no konyo jopur nade
ikona kanyo ni wacho ni winjo ka ine dala marawendo erokamano maduong' ahinya maka juma budget nengone ni malo mokalo 3.6 trillion tawuoro ni kare en 4.45 trillion kaka jai bonyo luonge no mawiye no owuok kanye koso donge en richo mane sirikal mokalo cha notimo koso nang'o mago tim Facebook onyi papa jai mano jangoma wacho ni Victor Morning an chenro mar kaka wanene ok baya nikech ukolonwa weche mopondo keep it up onyi papa jai international erokamano aito machielo Josiah Magero ngisa kanyo ni makajo mamora ahinya e penyna jei bonyo kod nyarawela ni to banka 385 billion otere counties mekwa ma county ka county osego mare bentie sirikal mamalo nyalo kelo konyo ne sirikal ma counties e yor hola kendo koso bedo ga nade okay machielo kaendi penjna yawuot luo mane studio kanyo gi nyaluo ma wiyo temo jere ni to article 203 mar katiba mar piny Kenya ma wacho ni minimum en 15%. And 15% of what? The most audited revenue. Nyinga en Caroline Adhiambo kane Mombasa Mshomoroni. And the most audited revenue. Koro gima serikal osebet katimo ni audits biro kendo itime public accounts committee tingeni bunge mano kadho cha chairman mar committee ne Opio Wandayi kendo negi fast track audits go mane giseng'iyo to sami pogo omenda tok gingi mano giduogo chien iyudo kata gitiyo gi 2018 2019 2020 2021 tiyudo ka the most audited mowacho nok gitima ng'owa ok gitigo emomine no ka governors ndalo mane dhiro pesa mashinani negi wacho ni koro kete makoro king'ini the most audited ing'iyo ni pesa mupogono 15% mar pesa mutima ng'owa mipogono nikech japenyo no pod penjo kani William Ruto at the plan mare mano bedo launch no watch ni at least 35% of the last audited accounts ne dhine county governments mane kaka owinjo kako wacho ni pile gi wacho kata sirikal mowuok ni no wacho ni gidhi nyaka 30%. 30% king'iye 2017 2018 kata 2016 2017 lakini koro king'iye gi the most recent audited revenue to nego beni counties yudo 400 gi wiye emomine no ka Commission on Revenue Allocation no wacho ni giyud billion 4 gi 425 erokamano kendo vioja ing'eni king'iyo budget ne allocation mar counties en mna tamala boro kende 8% kende just 8% paltry 8% to mano ng'isi ni serikal poko bedo gi chuny mar tero pesa counties nikech ando bedo na maber ki wacho ne ji ni koro atamala 1.5 ni en pesa mimedo mondo dhie counties tikoni counties to amiyo billion 400 kata gi 80 mondo japiny bendo neena adiera counties dwaro pesa to kokonwa ni gowi pesa wani mondo ter pesa ni e county to at least abro neno berne e county do bedo gi maber moloyo nikech mana kaka Roslyn owacho gimoro ni wacho ni of last audited or most audited account ni en gima inyalo ti kode mana mar timo ng'owa mana mar gowi jopiny gi gowi counties emomi ineno kanyocha IBEC meeting Rigathi Gachagua thiano ne governors niko kusupport finance bill to ke kubiti mangowa to gima contentious aine finance bill ten housing tax moko dhi konyo counties to kanya watimo big conversation to function mar counties to housing ni ena function mar counties to national government emadhire kata national government emadhire koro bende wuoro ni to kara bende chuny mar nyayo devolution nitiere serikal ni atamalo 35 manegi wacho mano to ne mna siasa mano to ne mna lomboji vioje ang'eni ndalo mane imanyo nyachula singo ne kama to sani to tinde to ni wago budget e odwa wago budget mane jogi timonwa
Mane jogi timono. Nikech koro sani ochopo kuma koro nyaka gigolie singo gi gikete tem. Tineno ka gibadho rabath. Nyori nyeno ka jatend piny loso to thiano ne governors. Niki kubi kwaya pesa mora kukutima ngoa support gikmoti. Kare gin finance baraza no loko paro nyoro no. Okingen nyaka kori wuondo. Ne wate wa support finance bill kaka governors mantie 47 counties. Tadirama kende en ni pesa michokone. Sirikal gi ichlach mare. Duanu bed ni pesa ni enemo decide. Enemo amua na miyo counties adi. Emo miyo chik ber kiloko mondo gigi okete katiba. Mondo kodhi e bunge sami timo wach division of revenue bill to gini okoluwo chik to abunge tamora tema no kwatim okwamul nyaka loke mubed maluore ang'oa gi chik kakokete. Ing'eni kane sirikal mar Jubilee odonjo 2013 gi katiba manyien mane counties ochakre kes mokwongo manodhi e judiciary nen mar division of revenue kakipogo pesa sirikal maduong' gi counties. Ndalo cha bunge kano donjo no wacho mabe ni senators tijigi en tij ng'iyo counties kakipogo pesa no gimonego pe ni gitima ng'owa gidonjore. To gido kisungu kani neno ruling mane Supreme Court ochiwo advisory no wacho ni with a good speaker gimora mobiro chik mobiro mulo counties. Onge kaka nyalo wacho ni makoro mamako counties to ma ok nyal tima ng'ok ma counties. Gima chiko wacho ni money bills manyiso ni mamulo pesa machakore e National Assembly. To ok nyalo wacho ni gimora koro tima ng'owa jo Senate ni koro unuonga ng'owa tich mutiyo ndalo ni luongo gi ni nyumba ya wazee. Okay. Erokamano maduong' kuom wuoyo gi jodolo. Nyocha bishop moro ma ondiko nyinge kata Mung'o norokowa sana eiko ma moro ka demokalo. Giwe frustrated family ma is already grieving. VOJ wachno chieng' moro manye jodolo ka mondo wapenjge ni taraka mane magin go ka gibire. Ing'eyo liel sama timore. Okonego bedni kete vikwazo. Ni ng'ane an kase loso to koro wadhi e buru wadhi iko. Huri ineliel. Konye gayo mirima mar jomo wito ng'atgi magiherone. Hochunygi weketo gi lweny. Ni in garaka ni uno kosendo seche kore do wacho kodgi kizungu. I am a busy man. Obiro mango ka in busy. Okoti no monde. Hori jadolo hori ineliel. Magi joma nigi mirima. Erokamano. Julius ka Githurai amor gi twak maka joma Evans Otieno youth leader mar jopur Niang. Wajumbe makaluo ticho tamo sana mawuok e sugar zones. Evans Otieno youth leader mar jopur Niang. Wacho ni wajumbe ma wuok kuonde mipure Niang osefel gi kaka jopur Niang. Maka jomo yawre uru kanyo. Akwa ni uler na uruni pesa mukene education benitiere allocation mar confirming the current JSS intern teachers to PNP permanent and pensionable. Anayubo chanda JSS mogul uyoma JS erokamano. Winjo kisungu. JSS mogul. Manaku unyalo jiwo kanyo. Hapa ni pesa nitie mumi TSC. Okanyal mana paro na rito nitie pesa mumi TSC. 311 billion. Tingeni TSC pesa ne maduong'. En mar ndiko jopuonj imedo jopuonjo sara. So hapa ni kanyo ubeda gi horruok. Bro bedie to hapa ni gibro timo interviews kendo. Ne jok manyo timo intern mag JSS gi to gi kidienje mopogore mag somo. Ibo timne gi interviews sikul ka sikul manigi need kakitimo gane lando to jidhi timo interview bro timo reti bro mnandikge. Gimoro bende wawachie ji ng'ato penjo ni to kembe ma supermarket ma uso sukari to timo branding chik kibedie. Kisebedo king'iyo sigana ma utefwambo mopogore timo ahinya to margi Nyarawela National Media Group. Ibro yudo no hala mang'eny kata mag jok matero sukari supermarket ma branded gin jogo manie sirikal.
Kori di supermarket tiko negi ni anan ki sukari tan milion achiel. Tadwa na mi usna. To kakudhi usona an gi brand mamiu. Amiu brand mamumias. Nikech dhano uhero mumias. Kata miu brand masoni. Nikech dhano uhero soni. To mano bende supermarket ni bende timang'owa imiyo nafas mare. Mar uso mage mabrandini. Kata bedi ni chik nitie. To Kenya ka chik wang'eyo gimitimo godo. Chopo ka kumiwacho ni chik ni en oboke aboka. Enforcement. To jogi bende nigi pesa maka gino wuok ni koro nitiere od bura. To gibro nyiewo od bura. Nyarawila giri nyondiko story moro e Taifa Leo. Muluongo ni bunge bwege koso bunge kidogoyo. Mangiso ni en od bura maonge lake. Ok do tim gimoro amora mondo chung gi jopiny. Nikech kochopo kuonde ma gik moko tekie to wach mit biliene. Goyi gi buya. To gitim gimonego no onego gitim. So mano bende bedo matek. Kamano. Kamano. Ing'eni osiepena moko ma wa Islam nyocho nyisa ni skeche gi kobiro to ntie go down isiliku cho magidonje. Koro sheik mag mosque nyocha nyiso gi ni ing'eni koro ka gilemo to giwacho niya usura usa lakini wanto kikusnwa ka. Di usne uru jok moko momiyo passage mar kelo gi. Koro yudo ka jok mane omiyo gi kalatas mar kelo cha sum ni gine magi kelo ne ang'owa jogi. Wach maracha hii. Awuoro gima timore pau siasa gito piny Nyakwar Mugajwang'. Obro kao ywe madundo, obro duogo kod weche buora ka obro temo ng'ene na amend paro mar chik mar omenda Nyakwar Mugajwang'. Wakao thuolo kendo mar wako jowa mane wijo kokalo kuom Ramogi FM kar chunje luo tok weche manyien lak sadek mano mar okinyi ma kawuono. Nyakwar Mugajwang', kaka notimore joma okalo chien igeno ne joma ne okwang'e ni kiny dhi bedo nade e kinde ma bende paro mar chik mar omenda donje somo mare mar adek kende bunge mar piny Kenya. Nyakwar Mugajwang', ji kata jood bura 176 ne go ombulu mar iye kod paro mar chikno ka 81 ne odagi kama moko bende ne okuno mane ok ochodhi bunge mar piny Kenya. Wach matinende okelo gi kama diny mokalo kod party mano mar ODM. Jomadongo Finance Bill 2023 third reading enang'o modhi geno neno? Obiro tichare. Koro kubiro kiny tapani wadwa neno kaka wajumbe wabro bete od cha. Kaka gibro biro, kaka gibogo kura. Ing'eni ng'ato nowacho ni ka ayie kwadok adieri ni leadership mar Azimio onyono kaka sani ne ginyono ni. Ting'eni gin gi numbers. Nikech gima notimre ni serikal nodhi monyiewo wabunge moko. Lakini kama koro chopo sani ni to koro chopo ni en jopiny gi wabunge gi serikal. Koro koja Azimio makre motegno. To kata magisiko gagocho ni gine minority no, gibro bedo majority. Nikech ibro mang'iyo ni ji adi mobire bunge. Koro ilongo ni third reading kata gi kisungu wacho ni committee of the whole. Manyiso ni kae emiwacho ga ni the real budget making process. Chik miloso kae makora makore chunye. Makata speaker ibro neno kowuok achiel kuom jok mantiere speakers panel ema biro bet kata Messi biro gol to biro to bet kanyo iro. Koro sama gigine gibet no to koro amendments ntiere mikelo. Unyalo ng'iyo close by close kaka ne ntiere cha to ka uneno ni ntiere gik monego loki. Kae sama koro wajumbe biro kelo amendments moko. Makata mar housing mawacho ni kae ma ng'ato nyalo wacho ni koro wan wadwa ni mondo koro wagole kabisa kiko bede finance bill. Koro kanye makaji ok owinjore tema wasebet ko wacho ga kapile ni mane third reading ne miyudo ga kanti wajumbe 10 kata 20. Quorum mar house en ji 50. But ing'eni speaker tokne. Nyaka mjumbe machung' manyise ni kae onge ji. Koro manyiso ni mana kaka wajunge chieng'no bro kiny ni luongre magi bed ni otopong'. Koro kanye makaka nchineno second reading nyocha gitamore cha. Makano tim ilongo ni acclamation duol to giwacho ni Speaker wacho ni jo ai survey to giwacho ni to gichung'. To speaker wacho ni adieri ka kuchung' ni aneno ka un gi numbers.
koro waluong division wagoye koro physical mondo wane ni joma kama mana kaka iwacho ni ji makama 176 nogo moyie ji 81 notamore jomodong mane ji 85 nokotimo ang'owa ne onge kae bing'eni ne nitie ji 6 manotimo ang'owa manoriemb ka bas nitie mbunge achiel manotho ma jabanisa koro kigo mano jomano kogocho ne gin ji 93 mano kogo kura koro ka jogi te biro bete ot ka koro kae mabro neno nikech ka gin tiere magocho ni division tibro dhi close by close nyaka gitieki gimoro amora gibro go ne ang'owa kura nyaka koma kidwa medi gibro go kura gibro go kura apani VOJ third reading ni kata committee of the whole house ni ema ber nikech manyo go kura kato machai apani lero nego bedi nok go kura ne finance bill ni go kura ne report amendment mayande gitima ng'o committee okelo apani jothuro mang'eny nyose yuak ne gichako guro jood bura magge ni finance bill okalo kionge yande in kanye chuli pesa iwe maber miwacho na pingo machane gubura mondo gikaw report ma jo committee oduogo go bang' winjo pat jopiny mondo nywande finance bill so kiny e wach to kiny mana kaka Nyarawelo se explain Nyarawelo nigi experience ahinya e report bunge okadwa na medega kose wach gimiluongo ni close by close finance bill ni en iluonge ga bende ni en amendments mag income tax act income tax act ni e check ma nyiso kaka Kenya to kang'o choko osuru koro nitiere moko miloko ga mang'eny higa ka higa masa moro ido ka sirikal wacho ni koma ni kwa golo to abro miyo jopiny yot kata koma ni kwa medo to abro miyo jopiny pek so jo od bura ibro somo gini tikole mai kore kolo mwa wacho gacha ibro kole close ka close manyaka gitieki to ma ema koro japiny onego beda kicha gi jaod bura mare nikech koleng'ore ni to nambo dok piny to koma ma imedo cha mondo wach ni VOJ kaka taxpayer en koro nyaka kata kaponi mchaka okochulo osuru to wanyalo dhir VOJ mawuodo mchaka to wakone di osuru mar baba nicha koro ite michulo nikech jogi omede koma kata jogi ochenjo definition mar ng'ama iluongo ni a person kata taxpayer to kigoye kura to mujumbe ni nowuok okoleng'ore to gino kalo koro kae madwaro staying power ma ibet piny to wi ler tisomo tipenjo ne adwaro clarity mane gimonego timore kit duol migole liel kaluo kit duol makapadri oluongie mbele kanisa mondimos jopiny tiwacho wach finance bill wadhi pingo mane duol makoro kiny wadwaro kit mesa midhi ibet mok iwuoki makata chopo masa uchielo tieno to podi kanyo koro ka in gi nyatha mosni moro to ting'ie pi maliet kata gi ndim kata gi kahawa moro kata gi chae kikayuna teri nikech wabro ng'i wabro kelo nego jopiny live mondo gine mondo mujumbe ni mani yiero mani chung ki mondo mi dhi pango lain nikech gini kokalo tadira makende ngima dhi bedo matek kiny tich adek tich ang'wen to kata gi juma nikech oduong onyalo dhi kata nyaka juma manyien koro penje mujumbe ni to mipango mane ma en go kochakore kiny saa 8:30 nyaka gitiek finance bill kase gisimo pile pile in kanye ine od bura dakaneni orne gi uru message nikech sama gionge no to gik mang'eny dhi kalo nikech ma jatend piny ninjo kana osesiemo jogi to kara nitie mang'eny madwano ping gini tok gibitimo kamane lela nikech nenogi koro ang' ne gitima ang' ne githo
support gini. Lakini ng'ama ni oro ting'e ni ngima pek. Kochakore kiny manya namba ne. Orne message isechope od bura. To kata ka gino dhi mbele ore ni anto aja piny ane mna ori gino kadwa adagi nikech mano kende eka ja Kenya bro konyore. To katimore kaka timore gacha masa moro od bura dhi mbele to nitie mna jo od bura auchiel. To kidhie kantin mar bunge to gin kanyo kata ba gise baro kata nje manche gine te nche gina ba nuane kami wacho no nyara chieng mani go kura moko ne nie ba bas to speaker wacho ni wakonyal wacho ni wan wacho wajumbe to kengele nogo dakika di 10 kiluongo gi moko koro koneno komuomo gi to idho gallery onyisgi ni gallery oke kamigo e kura ombulu nyaka gibed mane i chemba. Ineno. So oledi mora ma jaodu bura libro bedo godo. Kwere. Koro siya wan gi constituencies auchiel. Yes. Imede kom mar woman representative. Aberio. Kisumu wan constituencies aberio. Mede mar woman rep. Aboro. Oma be wan gaboro. Mede mar ochiko Pugunya Sogo. Apadagal, Batha Boy. Migori aparne wan gaberio. Migori nyalo bedo aberio. Yes. Kimedo Fatuma, Full Network. Aboro. Koro kigo kwano te gina ji maromo 32. To wan gi nominated bende makaluo. Yes. Mago nyaka meten nikech wadwaro neno gimanche waneno gi mujumbe magidhongori. Ne waluongo ni Simba Jike. Simba nyiri. No chung mowacho mabe ni gini scandalous kendo gini ok nyal kadho. No chung atadi ngatachiel. Kane migosi William Ruto no dhi korgi no chako chung kendo no chako chung mbele ne mowacho ni jopiny otamore. An achiel kuom jochama ni to jopiny otimang'o otamore. So wadwa ng'iyo gi wang' maler mondo wapenjgie ka giduogo dala e weekend ka gikasowa e liete ka gisethung'wa gi buru gi mtokni matie gi dongo to wapenjogi ni tang'o mionowegi ni okalo. Dak nuwa winjo duondi. Moko ma jo Azimio mano koko kura ni winjo kambui ka ni wache weche moko kanya wacho ni en adieri kata miriambo to na winjo kiwacho ni moko no mi omenda matin mondo mi gitima ng'owa gitamare gi support. Koro jopiny biro penji ni to ni dhi tiyo ne jomo neni kandogo koso ne dhi japiny. Koro nyaka idhi gi gima japiny otima ng'owa owacho. Koro e yor ler gur ma jopiny ne guro godo jo or bura e second reading ni en gima oluongo ni inconsequential. Macha hotea. En hotea. Inyalo ng'iyo kaka ne en nikech ing'e ni report no be sani koro ing'e ni finance bill, original finance bill cha okethore. Manyiso ni sani kura mano gocha report mane gikelo cha kore ma kore en finance bill. Madine gintiere to dino dong original cha to gibiro gi koro gidae kaka koro kiny gichako dae cha ka en original. Koro gima notimre ni report cha emano kel. Mani winjo kowacho ni report cha gima chiel kuom gik makoro loko ni 3% cha ne capped. Koro sani nikech report no kadho koro en 1.5 to yawe. Manyiso ni pesa nino igoe gi 1.5. To ng'amondi ikibigo gi mano. Koro kata wan jofuambo kama wantiere iparo ni ute mag fuambo adi mabro chulo ne jofuambo te. Koro manyiso ni mbele kachacha giming'iyo kata wambe ng'enji nyalo bet ma tich bet maonge. Nikech jo ute fuamba di ma nyalo chulo pesa no mamach pesa michuli gi 1.5%. Moko ni nyaka gire mag staffing. Kore kido kelno gi usuru moto NHIF ise muoroka. NSSF bende se medo. Manyiso ni wang'ani kidhi ng'iyo payslip nino kiyudo Julai karumo. Ting'eni koro in kitiyo taparo ni gimoro 30% odhi ne sirikal. Kech kata sani kiyudo accident ka sani gi mtoki mi insuano. To insurance ochuli kanying'eni wagole 16% mar insurance mochuli no. Kidhi nyiewo mtoka machielo kendo chaki chulo kendo 16%. President nyawinjo Kaloso Kakamega nyo wacho ni MCA ondigi japiny, President ondigi japiny, MP ondigi japiny. Ni kilo 3% dongi 97%. Akiani kwano mane manogo kacha? Ng'eni
An rachna en wacho gadiera. Mane rachna. To mane berni be. Ano kahero mipando. To kineno ka jatend piny odoke kwano marach kamano. Ting'eno bendo bage. Obage. Nikech ka jatend piny wuondore nodwaro atamalo 3 kende ni dong' atamalo 97. To mano ng'iso no wuondore no ken osuru pod nika. Michoko atamalo 30. Wuondore no kiani NHIF to gi NSSF bende nika michoko. To nitiere ji ma bende nigi pension. Ma kuonde moko ka atamalo 7, kuonde moko atamalo 5, kuonde moko atamalo 8 lure. To pension farms gi jok machoko osuru pesa herigi bende nyicho se losogo mondo timang'owa mondo support wechene mag gero udigi. Kano donjo i ofis buche mang'eny manokuongo bedo godo nobedo godo gi jok manitiere industry miluongo ni pensions industry. Mokonegi nochoko pesa mang'eny. To pesa ni adwani waketi affordable housing. Nikech pesa magichoko. To pesa ni gichoki kuom in gi an gi nyarawila gi ji duto manitiere pension schemes. So kata malo mari 7.5 odhi pension scheme. Majo pension scheme gi invest e affordable housing. Podi biro mai atamalo 1.5. Mano as musachi atamalo 9 kende dhie weche mag affordable housing. Pok serikal okawo mare 30 mogolo cha. Manyiso ni chal ka gima gini kosekalo. Tatamalo 40 mar usachi en usuru to dhi e chenro mag serikal. Atiende serikal. Ting'eni gima be serikal ok wachi ma ji osebet ka wacho ni king'iyo workforce masani serikal ntiere godo ka Public Service Commission wacho en aging. Manyiso ni gin jok mani 50 gi wiye. Manyiso ni gin jok madhi retire. Manyiso ni ng'eny gi nyalo bedo ni nigi ot dala kata onyiepo kamoro. Gin jok ma service mortgage kata gin jok magedo. Koro idwa nyise ni pesa manyo oloso mathis makoro dwa gedo godo ni kendo pod en bochako chula ng'owa ochako chul 1.5 mar ng'ama chielo to ma ng'ama tima ng'owa ma retire. Koro manyiso ni gini tuwo jo manigi payslip gi jo maonge payslip. Nikech payslip yot luwo mondo ng'e ni pesa ni kama nade. Ndalo moko week mancho kadho cha ne ntiere gima niluongo ni Twitter space. Akeni gi kesongo timonge nang'o. Mano bedo hosted gi jo stawi. Kata migosi William Ruto nodonjo e burano. PS hinga ne nitiere kanyo. Jo diaspora no penjo ni wan kama wantiere ni wan gi pesa modwa biro mondo waged godo ute modwarogo. Gima wadwaro en mana garanti mar serikal. Ka koro nyisa na chulo usuru. Koro ere kaka chaka biro mondo invest nikech pesa mumanyo no udwa gedo godo. Koro ere tiende mondo serikal okaw usuru kuoma garanti kendo an bedwa ni mondo chaka timang'owa abia invest. Okunyiswa ni awa partner. Keluru pesa mukelo foreign direct investment ni mondo uged godo koni. Basto wane kaka wanyalo split kaka serikal mano kadho chane timo PPP public private partnership. Mondo wane kaka en win-win. But ineno ka serikal nigi joge. Manyiso ni uchulu usuru then koka gidogi many kendo joge matimang'owa magedo utege. Nyakoro Mugajwang' upogore kod mano ma e juma mabende nyewe waneno ka party mar ODM kokalo kuom jagoro mar Edwin Sifuna Nyondi ko barua ne chiegni jor bura mano 28 duto te ma 4 kuomgi iwacho ni nogo ombulu mar puodho report mar komiti mar mochulo weche mag pesa kama moko mar 24 ne oga kwadha ne chenro mar bunge odiochieng' no manialo wache mar paro mar chik mar finance bill 2023 anyeto ne report mar komiti mar pesa ma kineno tipo mari mane milome mar Edwin Sifuna jor bura 28 duto te okang'eyo ni now that nikoro chalga gima SG mar party okolony gi weche mag process mag bunge koso nango siasa
nikech ondiko barua no niya no winjo kwayo gi duond jopiny ka wacho kuom jood buragi koro ndiko jagoro mar party ondiko barua kodwaro duogo kuom jogi Vioje ng'eni dirama kende en ni party mar ODM onge control mar jood bura mage mana dirama kende to Sifuna kunyal rendore nondiko barua ne jood bura gi mondo pimane kuma yande gintie ka in party maber maung'eyo ni an oro jood bura nambani e od bura ting'e systems gi processes gi procedures mag jood bura to yot mondo icha Sifuna gi barua mayando ndiko mokwongo nitiere gima ne timore od bura no ken ombulu mar finance bill ne en ombulu mar report mar committee ineno to jood bura duto nong'eyo ni report mar committee ni it can either be adopted or rejected to kuku mar wach chakore tich ariyo makinyni emomiyo kata moko noko ombulu no noko dhi ni dwa reject kata report kanogone kura no yombe to finance bill mar arachacha mokwongo cha bende de pod emichako gomba ke kiny so and either way finance bill no ne pod twak mare mochiek mochwiny chakore tich ariyo so jok manogo ombulu kata nokogo ombulu kang'iye onge pek moro amora mane ni kanyo kumidware pek en kuchakore kiny mikole wechegi so ng'ato ka jakom party ni party mane senior most legislature parliament mar 13 ne to kata sani one of the ranking member chairman indiko na chairman barua no pimni nen kanye sani lakini chairman to no wacho ne it is normal chama ginegi ilongo na running affairs maswali itema administrative ingeyo miyo jopiny penjo gi bedo gi paro mang'eny to jakom mar party be nyonge to jakom mar party to nyonge nyocha wadware Ramogi TV ka mo pimo no ane ene bura moro Geneva koro en to onge to koduogo to anyalo bed kode jumane mondo wagoye mbekni moko mochikore nikech wiye ler ahinya kochomo weche mag pesa ka CPA osebet kanyo committee gi osebeti ong'eyo so nyocha wadware mondo konywa pimo ne jopiny gigo matimore to konwa ni ene bura moro Geneva kineno jaod bura kaka Babu Owino wacho ni no kwaru samo wacho ne Wandai ni an gi case to kiny ane court yiena mondo adhi atim ang'owa adhi aikra ni kes nano makiny nikech kura ma idwa nogo tich ariyo cha ema pek ema bro bede an gima naneno ni Sifuna onego tim ondiki na Opio Wandai nikech Opio Wandai ema rito ondiki ne jonet whip to penje ni kura manyogore nyorone ang'o momiyo jowa mang'eny nye onge od bura nikech kionge od bura ni ne bura moro mori gi od bura to records nitie to jonet pimo ne to kone ni jood bura wagi to auchiel kata bich to nyo suspended to makama nye gintiere bura nikech kata sama nye gini dhi mbele ne nitiere committee mogo mag od bura mabende nyeti mang'owa ne dhi nyime ineno so okoni ndiko ne jogo tikuongi kele social media ka nitiere wajumbe moko manye wapenjo ni to barua ni sena to koni barua na kanyo to koni wan kod office kod ni orna to kiore ndo koni ran kore kanene onge ng'amose penja so nyongiso chido moro manitiere od ODM ka ni gik moko ok timre maber nikech structure mar party in fact no miyo jo Kenya kwanza ni tiyo gi mano ni koro ni wan party madondore manyo
wajumbe. Nikech adieri mane nitie ni Azimio no ka opposition. Kani neno bura mane gibedo go PG mane nitiere Jaramogi Odinga Foundation. To jakomo wuon nosomo resolution mowacho mabe ni giwinjore gi wajumbe ni nyaka gibedi mamondo gi make sure ni onge usuru mabro hinyo japiny. Koro sani mana gimwinjo je bonyo wacho niya ka Azimio kae kata ka ODM kae gimwaneno ka onge en coordination gi leadership mar whip ji. Nyochi neno ka majority leader ma Kenya Kwanza Silvano Sosoro wacho mabe ni serikal ok yomb kendo obro whip members wa tadieri jogi no pong'e ot. Koro mano coordination ingeni kamora mari wacho kata ni kidhi lweny nyaki pangri mondo ingeni tadui ni midhi gori godo cha tikri marom nade to weakness ne nango. Koro weakness cha emi pangori ti wacho ni kar weakness cha ema dhi capitalize gimora achiel notimre ot kanyo makata kora nok dinogo kane debate dhi mbele ne debate odhi ma ne dhi kadho saa mar bet mar ot onge ng'ama nodhiro procedural motion mar extend sitting mama no kende wajumbe dino wacho godo niya onge ng'ama no move motion mar mondo wa extend koro ombulo migoni ok ni kare nikech oto dhi nyaka samo konego timang'o odhi tingeni mano onge ng'ama noneno kata documents nitie mano ket sama nigo kengele mondo wajumbe obida kikaparcha. Chairman mar Budget and Appropriation Committee Ndini Nyoro noketo reports mag budget estimate 2 gi mok timre samigo ogene kengele cha to tebo pok notimorega. Koro magi mano nigo beni wajumbe wang'iyo ni to ang'o technicalities mage ma wan wanyalo hold mondo wach ni gima notimre choko timre nade makata chiemoro kidhi e court ti wacho ni records mag bunge mae gik mane watima ng'o man waneno mano timre maricho. Koro mane miwacho mane je bonyo wacho ni nyaki ubed alert kata committees go dongo jo Kenya Kwanza benini committees go koro ing'iyo ni mane ma en priority mane ma inyo japiny kane in ng'ama no dhi safari iketo chon elela ni anto aonge koro kata ka onge tane riwruok achiel gi joga mondo mi leadership mar jo Kenya Azimio cha ma injo kwacho ni Junet gi Sabina Chege manose go tao dhi koja cha mane koro tich mano ni go tich whip en whip ndalo mane Duale majority leader ne ochung nyaka oko igo kengele to chung wajumbe ringo ka nyithindo matindo enya para ko ene prefect ringo ka donje bunge mondo gitima ng'owa gi yud numbers koro mane miluongo ni whipping whip me account ni to joga gi nitiere te ka gionge tigo sim intiere kanye koro sani koro wane chuny lweny koro mane gima odwa neno kin kech kata sani podo kwane strategy Azimio kin dhitiyogo kata ka kore ruwacho ni kinye koro duond wach to gipangre nade makata jopiny bro wacho ni Azimio notemo kata kotamore to gitem koro mano strategy nyalo bedo secret whip mane makoro wacho ni magi gik makoro wadwa neno nikech neno kata nyocha kane budget isomo kendo ne gitemo kagima giduogo koko meneno kata ka waziri ochanganyikiwa mocha kumodho pi somo highlights otame to ne gitime mana matin to giwuok ingeni wacho ni the CS will be heard in silence lakini silence no mean ni korigo matin to speaker ko wacho ni order to wuok oko nyisa ni ka uchung wajumbe 100 speaker bro rimbo wajumbe 100 ta oko tek onya kwa na chela ria dek lakini kuchung 100 tek koro paro ni strategy ni monego benigi go back to the drawing board gi wache ni to kawa dhi mbele nikech numbers gin go numbers gin go kagi yuare maber to gin gi numbers koro leadership mar minority nyaka yua aerial nyaka gi yua aerial minority leader to gi chief whip ma en Junet to gi Wandai nyaka gi penji magi non ni to jogi ni kanye utimango biuru luonga gi kate bure wach kita nadwa nyonu lunch biuru to tok lunch to jite dhi bunge mtokni riedo
donjuru kuonde nyiewo lunch nitie kanyo. Ndalo maniyiero speaker Marende ji nodonje bunge gi bas. Gijine ng'utgi. To gi bas to gibiro. Ka kwan ji te ji donji te karomgi. Wacho ni an gi joga te. I count up to the last. Makantiere ng'ama onge ting'e maber makata kibiro tinyiso speaker ni wadwaro hybrid. Joma onge in person odonj online. So strategy nyaka bedie. Ok ni beda kanyo to ini ni komina first iloso tidwa chuo ji gi wach to ji nyiero to bas whip nyaka bed ni jogige gin kanye samonego gibede ud bura ing'e kuma ng'ata nitie kich mane tiji nikech uwacho ni une party manigi jopiny mang'eny kaka Azimio kikuwacho ni waliete kikuwacho ne kiny wadwa neno ka wajumbe duto ma chunygi ni Azimio to chunygi ni jopiny tafadhali bedi od bura network be nyaka iketi makiwinjo ka ng'ati nitie kaka dwa bagre iluonga tinyise ni wang'e gimitimo ibagri wadwari ka Nyakwara Moga Jwang' odiochieng' makiny wenge to Ramogi TV bro menyo ni weche kaka bro timore bunge mar piny Kenya e somo mar adek mar paro mar chik mar pesa. Nyakwara Moga Jwang' mopogore kod mano weche mag pesa pod chende kinde mabende sirikal wacho ni negido sirikal ka gulu ni nono MCS bendo ramo ni nyaka medgi pesa ka ok medgi pesa to kamoro chenro mag bunge biro bedo kod ng'ikruok tinende. Nyakwara Moga Jwang' riwruok mano mar County Assemblies Forum CAF nyocha ogolo ywak margi ni gibiro ng'uko chenro duto mag County Assemblies kanyakla kod executive. Achiel kuomgi en puodho budget ma counties mekwa unyenna kaka negiloso gi jofwambo gi keyo. Is the same roles of a member of parliament, the same roles of a member of senate, the same roles of women representative. That SRC is struggling to understand and determine the roles of a member of county assembly is baffling. If SRC does not act as guided, the county assemblies are going to close their operations across the country and across all the 47 county assemblies. That includes the stoppage of the passing of the budgets and running of all the administrative, political, and functioning of the county assemblies. They only have a week. At the close of this week that we are currently about to begin, then all the county assemblies will shut their operations forthwith. There is no remuneration without representation. For SRC to produce a document and fly it out and try to purport that they have engaged stakeholders in coming with the figures, it doesn't make sense to us. Kanitie gima riwoga josiasa en weche gi mago sara kaka notimore assembly kaka otimore county assemblies mekwa tingene county assembly MCAs chignelo fareo mo elected about 15k 2550 yes kimedo gi nominated go 2450 ndalo moko jomoko no chokore KICC ka mane gi disown CAF koro chalka gi magwero mageriembo PS Jay Bonyo yawa ge dwaro sara there is no remuneration without representation vio Jay ang negi goya tanan na gi penjo yene samidi manyo tich tidhi manyo tich kingeni tich madhi timoni osara chalo nade mane gimokwongo to kidwa dhi tiye ni hero jopiny kata ni hero kambi midwa dhi tiye no to weche osara bendo kubadhi idhi adhia ni an kora dhi volunteer dhi tiyo nya asebedo kaluwo wechegi kendo Robert Alai msema kilelesho siep no sebedo ka oro na information buche kako bedo ango to an pod en penjo na ne kura nogo nitie jok mano campaign mna kuom higni 3-4 ni gidwaro bedo MCA bende ne ging'eyo gima gidonje koso na gikia to kane ging'eyo tang'o moloko pachgi to kane gikia ang'o mane mono gipenjo
nikech asewinjo moko mawacho ni ne wawe tijewa machulo wa gohenni wa machulo wa pesa mang'eny mondo idonje siasa. Pesa to ber kendo kitiyo to ber kichuli to wakuodhnie ni nitiere MCAs masani koro nitie tam gi mar ariyo moko tam gi mar adek to gine matimo ang'o mawacho ni gidwano med gi pesa e tam mokwongo e tam mar ariyo gi matam mar adek dak na wawinje. Adwa wacho ni gimomiyo MCAs yuago pesa. Goch tang ne goya. Chunga MCA 2027. Notsa kwa arika pod nitie. So hapa ni pod otegno, hapa ni pod bro nwore kato bro chung mondo nwaye. VOJ na gombaka gi bwana moro no sebedo MCA. Kech na penja ne to wora ang'omyo magi waneno. To kona ni bwana ingeni wan kaka ne wan MCAs kama kaka nwadak. Kwana assembly to executive county government. Samo dwaro gimoro amora to atugo to governor biro to governor losowa. To anaona maber. Tingeni sani ochopo kuma koro counties onge pesa. Pesa deko makatu tugi governor manade makatu kono nudwa impiche makatu kono dwa teme ang'o to onge pesa. Kudwa the trip nudwa the benchmarking mar boda Rwanda nudwa the benchmarking mar agriculture Israel pesa no onge. Nikech ka county executives onge godo to county assembly be onge godo to koro masambla ma governor jachiwo cha to dhi godo to ringo gode kor gweng to timo godo giku bendo timang'oa oduono mae momiyo ng'eny MCAs wenggi yoyopo sani to gi realize ni pesa michulo gi gacha tin nikech kinde mokalo moko nok mul kato sachgi en trip ma idhi Egypt idhi Israel to gisika Dubai e conferences to gi benchmarking to allowances gi per diem nitie. Koro misachicha donja to sani ochopo kuma koro counties onge pesa. County assemblies moko seloro nikech ok ginya chulo joma tiyo negi. So kata makoro allowances monego migi cha onge. So kore ka jogi realize nonego gidonje misach gini to misach gini bende tin. Jopiny bende ni kodgi ka. Jopiny bende ni kodgi makuma intie to mweshimiwa wan maraj. Iwe wanang'o uliete. Apagari okinyi gise mondo dalani. Pesa magitiyo godo ng'eny. Emomiyo an kipenja to gimomiyo jogi dwa pesa ni sani en nikech kuonde mayande giyude marupurupu masamblaka uduono kore ka wenge gi oyepo. Musara to ber konego medi. To nego mede ka tich bende neno ni tiyo maber titimo ang'owa imsa. Nitiere counties ma pok notimoga oversight ne county government executive. Pok ne gitimoga. Nitiere counties moko makata bills ma ng'ato sebedo tama dek tipenja ni bills mage misiga kele assembly ka mar loko ngima japiny. Mondo wach ni county wane shida mar pi nitie. To shida mar pi okwata atuwa gi kunyo yao. Going forward county wane shida mag pi ikunyo ne ji bohol. Onge. Nitiere kansa makaluo king'iyo bills magiseka. Tin malich e higni duto mag devolution. So pesa to ber kimedo. To nyaka wapenje ni ang'o momiyo udwano medu pesa. Erokamano. Ingeni VOJ MCAs gi wach mar pesa gini nokochako sani omenda gini kani neno 2013 kane gidonjo ne gi form umbrella body gi milongo ni County Assemblies Forum CAF. Ingene chik CAF ena mofas manyiso ni oonge e chik mana kaki neno Council of Governors nitiere chik ni e County Governments Act mae onge. Kore momi neno kata ka gisebet ka gidhiro wechegi kata kubet nuwuoyo ingeni SSC onego beni engage a body recognize
mandalo moko nigi kelo nyaka proposals e Senate kagidwani mondo Senate ongi kaka nyalo establish body gino obed recognized. Te yuaruok mineno kantiere sani nikech CAF mokwongo nobedo dominated gi speakers. Leadership ne speakers. Koro bange to MC wacho ni wambe nyaka wambe wabede. Koro yudo ka koro en mixture mongrel mar speakers. Wachni mongrel ochalo sude. Speakers gi MCAs. Koro ka ng'ato dhiro interest mopogore. Nikech ma dwaro kama, mar ariyo dwaro kama. Mar ariyo, SRC kane gidonjo, institutions ariyo mane SRC wacho ni ok gielewa tijgi, ne Senate gi Assemblies. Mane giwacho ni gidwa timo gimiluongo ni performance audit, JD, mondo ging'e ni tijgi job description gi en ang'o. Nikech ka giseng'eyo, to mane kaka pesa beti mang'owa beda attached. Koro MCAs osebet ka yudo gima gidwaro nikech ging'e ni sama GD elections kata ka serikal dwaro gimoro. Ting'e ni gine first call. Nikech governor bro dhirgi, mujumbe bro dhirgi, serikal maduong' bro dhirgi. Ni neno serikal mancho dhicha kane gidhiro magiyudo ka grant. Mar billion, neno kano dhi billion abich mane serikal oketo. Koro yudo ka gigi, nikech sani county assemblies emonego beni primary oversight mar county executive. Sani king'iyo list mar Senate, chakre Monday to Friday, governors te ni Nairobi ka before the Senate. Senate en secondary. Manyiso nego beni MCAs okongo ng'iyo governor gi cabinet ne mowacho ni duoko kwayudo moromo. Koro we wandik ne Senate mondo Senate koro luonggi. To sani Senate tiyo tijgi. Tij county assembly. Nikech yudo ka koro giyudo pesa kuom county executive momiyo ginyal timo ang'o primary oversight. Ne gigo koko ma Senate opush mowacho ni okay, kara koro chon ne vote biro vote achiel mar county assembly. Koro gidhi gi split. Giwacho ni county assembly obed gi account gi, county executive obed gi account gi. Makata kineno debt ceiling mabiro ga gine ilongo ni county allocation, monthly allocation mabire counties. Iyudo ka oket ni mae debt gine ilongo na expenditure ceiling mar assembly to mae mar executive. Koro yudo mana gima Bonyo wacho ni agulu gi oserumo. To sani be koro ok ginya blackmail executive nikech pesa koro onge kochacha. Koro sani koro SRC ne modo. Counties moko mayudo ma kiling matin governor miyo gi ward development fund. Koro mano ema koro bargaining chip. Koro yudo ka kuonde ma onge mano. Koro sani koro SRC amen. Koro kama wantiere sani ni en mana interest mwinjo ko wacho ni samochopo mar japiny to onge. To samochopo margi to interest converge. Erokamano. Nyakwara Mkajwang' wanyalo goye mbaka matut ndi wachni. Okang'eyo ni wuoni paro nade. Mjumbe miero maorito ward mari ma watiso ni MCA, member of the county assembly. Nyakwara Mkajwang' tinende weche dute koro gidhuolo Nelin Meng'ich ma bene jata tije mar SRC. Ni ka kotimo dwachgi. To kamoro Chenro ticha beach mabiro kamoro chenro mag tich mar counties mekwa dibedo kod ng'ikruok mapek mapok odwarne. Sine Bonyo wach mari mogik. Na winjo ga pok sine we marono wacho ni wabra join sinadi. Tuth moko ng'ere. Wabrowa tuth moko ng'ere. Erokamano. Vioje wakwonga ore mos na nyamera luongo ni Akoth Omolo kata Nas. Uwinjowa radio moko lewa. Erokamano. Anytime ka chenro chakore ni to winjowa. Erokamano. Endala mar Bondo. Mano wapako gana kodhe nyago bei. Erokamano. An adwa loso gi jood bura magwa. Jopiny gi geno mang'eny kuomgi. Bende mumiyo nogono kura. To kuma koro chope ni finance bill idhi call ear. Aya do bedie gima ber. Nikech tiji maduong' mane jopiny oyierine ni en mondo idhi od bura kanyo mondo ing'iye dwachgi. In representative margi. Kuyie
tubedi e od bura. Erokamano. Tukolie finance bill ni maricho to ugol. To mabeyo nikech finance bill be nigi mabeyo. To mabeyo to ujeu lwedo mondo japiny oyudie yot. Pek mar ngima wasewache kaka wanene ka. Oken gir maandamano, oken gir sirikal mamalo. Pek mar ngima iduoko piny kaluwore gi gigo ma od bura okale. Mano kende. Erokamano. Roslyn. Ambe managidho Jaibonyo kanyingeni od bure acha ni the budget making house. Mano wuoka sirikal maduong' cha en mana suggestions. Koro wajumbe wa okol gini wigini dhi bedo jiwa bro bedo kwang'yo gi kata wan jofwambo wambe gini inyowa kech wambe wachulo osuru kendo gini kokadho be bro inyowa. Koro mana kaka gibro ng'iye mondo gine ni to gikonyo jopiny kosok gikonyo jopiny. To katieko taoro mos ne jokorgi wayana Margaret Aumoyie Koyang manyocho wewa wik manokadho cha kende Kanjira Kochola Rachuonyo. Koro wachung mano nyamin babawa kendo koro sani koro liel wantiere godo. Musainya. Mana kamano nyakor Mgajwang. Alex Owiti. Erokamano ahinya kuom siko neno chenro mano sinia bende. Boda wan. Boda wasi. Mwalimu Lawrence Otunga kanika Kajiado wacho ni tayo romo Roslyn to be jasaluno wuotho wiende. Aber. Erokamano nya bende ne Fred Governor kawuono wacho ni en People's Studio. Koro kangeni mar government ne kanye. Budget modhi lungono oparwa. Erokamano. Kamano nyakor Mgajwang ne jogo te mabene ochiko itgi winjowa kachiel kod jogo maneno wa okinyi makawuono. Wagwero kamano maduong' mokalo. Kawa keto wengo duto ne odiochieng' makiny bunge mar piny Kenya dhi bedo nade. Nyaka juma chielo bed kod odiochieng' maber. Riti makawuono.